James Okoth, Ramogi TV. Ten boma ma Kisumu wuok oko mar siemo jotim tije mag luoko nyamburko e kuonde ma ok opuodhi e bomano. Meneja ma Kisumu Abala Wanga wacho ni nitie ji ma wuondore ni nitiere yohala no to timo timbe maundu. Ma wacho bang' ka askeche moko mag boma nyo makie video moro kayo gi thuon dichuo moro e bomano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne oloso gi jago no kod ten boma ma Kisumu. E alwora ma Wuori House e boma ma Kisumu, picha moro nyomaki kendo landore mbui kanyiso askeche mag county kayo dichuo moro ma ikeni e diere mane ichich godo ni en achiel kuom jogo matimo ohand luoko nyamburko e tok chik kuondego ma ok opuodhi. This is not right. Kane otwak kod Ramogi TV, dichuo no kod jowetene ma otiyo godo oyango ni onge ohand luoko nyamburko magitimo kanyo mak mana kwayo tich mar yweyo buru ne weg nyamburko machungo ga nyamburko gi e alwora no. Ibiro gi yuda tan gi yuda ka bet no yudo ka jomoko yweyo gari. Koro an gi yuda ka bet. Seche ma gi yuda ka bet ni kuma nya bet e kome ma gibiro ka na bet to gi ywaya. Ta penjo gi ni to koro uyaya nango. To giduogi ngisa ni in wadhi adhi to koro gi ywaya tamara koro no kadhi. Ema koro gi ywaya nyaka lam. To town ka wabedo ga ka ikwa seche moko ka wadoso biro pa gari ka twakwa gi wanyalo kata ywene gi gari. Koro ngamo yie miyo waga wanyalo weno kata 50 kata so ka chunyo lor. Koro nyoro to jokanjo no biro chako dawo kodwa gore kodwa gi ywawa elam gi makwa ni nangomi waluoko geche kat wan ngiso gi ni wan ko luok gari wan waywa geche. Ikweyo ten county mondo manyaka nyalo konyo gi manyo tije ka oponi gikwedo tije gi magitimo e alwora no. Wan wakwa sirikal mantiere ni mondo okonywa kaka wan jo Kisumu man kai. Gavana nyongo nyalo konyowa kata uron daktari kata ojienda. Koro ginyalo manyonwa gimoro mwanyalo timo kopogore gi kwajo gi geche milawa e makwan. To gikonywa mondo wambe wanyalo chako gi kanyo. Wambe wan jo Kenya. Ombi langu ni wale viongozi ambao wanatuona kwa sasa hivi. Tunaomba tu usaidizi. Hapa si kaosh. Ni mbali tu panguzia tu magari. Vumbi tu. Ndio angalau tupate tu lishe yetu ya kila siku. Mondo watime watigo awene kaka kiwaru kore ka jomoko mabok joluok. To ka jakubo kwelo boka kwel. An kwelo bakia. An atiyo mana akina matin ema dona pidho godo joga. Okadwa gimoro ni biro makani yo tingo panga gotieno okadwa. Kata kamano, maneja maboma Kisumu Abala Wanga to yango ni jogo gin kweth mani kod wich teko arigni ariyo mosekalo nyaka ne ochak chwalo negi notice mar dar. Kamanyo askacho dhieno iluongo ni Bank Street. Bank Street kanyo kodware kawosh. Jogo keto kawosh kanyo for the last 2 years giset keto kawosh kanyo to nosekwergi ni giket kawosh giketho ndara. Higa mokalo no oro polise kanyo walo askache kanyo mondo dio chung kawosh no magi bag kite to giyanyo. Asemiyo gi nyaka notice ni giwuok kanyo. Gichaji wigi tek wangi tek. Koro nyoro nywa oro askache mondo dio lor kanyo gi polisi. To gitemre gitako timbe magidwa gokuot. Wanyo asema ko jangwen. Total ne wamak ji 5. Abala okwayo jopiny mondo migi lwasi makare mar timo tijgi koluore kod chike matayo boma. Tawacho njo city sama askache wa timo tijgi ko biro mondo luongi mondo teri police station ibro mosto kitemo ni resist ko gikite to mano kor wachni gibro tiyo gi excess force. Kisumu en city man gi law gi order kiki tagre ni keto ka CBD Omolaga road Jaramogi idinga triangle ne wase the round mwase bet kod gi bura ntie kumonego gidhiye. Magi biro bang' jodak ma Kisumu golo ngur kod koko mar kwedo okang' mane askeche mag county no kao mar mako koda ngenge dichuo moro ka giywaye e apaya gino manoweyo ka lep jagono okengore nono e alwora ma Wuori House. Ukijana vibaya, mbona mnatoa ukijana nguo uchi hivi? Hii ni sheria gani apande? Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.